Jodongo e sub-county ma Nyatike South okonyo oganda Luo mondo obed e achiel kendo gibedi e sirikal mar Manywanda mong'ere kaka Broad Based Government. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, mae giwacho ni biro neno ni dongruok omedo timore kaluo. With disability. E seche ma koro yam siasa gwego mag Kaluo kaachiel kod piny Kenya mangima, igeno ni nyalo chako kudho ma opogore opogore. Bang' tho mar mosenindo, Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, jodongo e sub-county ma Nyatike South okon jotend siasa kod oganda Luo duto ni nyaka koro bed jogo eko mahore. Jodongo ikawo teli kod David Ondoche wach ni ma ok e saa ma oganda Luo onego bed ni koro go siasa mar manyo ng'at makawo kar mosenindo Raila Amolo Odinga kaka ogai mar oganda Luo e siasa. Koro siasa miwacho ma kata Raila nyocha kotho pok oike pod iywage. Ng'ama da ok ng'ato nyalo wacho ni adwaro kare adwaro kare wuoru kotho pod uywage. Nyasaye mayiero ng'ato kaka konyo jatelo wuok e kindwa manyocha tayowa wan joluo. Nyasaye mwabiro yiero ng'ato ma ok ni ng'ato bedo mar kelo bambana ni adhiye to kiromo. Giwa riwruok mar oganda Luo ema sani duong' moloyo gimoro amora ka ikwayo josiasa duto mag Kaluo mondo koro oganda kamoro achiel kendo giluyo ma mosenindo Raila Amolo Odinga nosesiemonegi ma en sirikal mar Manywanda ma bende ong'ere kaka Broad Based Government. Raila Odinga ma en ng'at manyicha jatendwa mwaluongo ni baba nowacho kapok otho ni oterowa broad based government kendo waseneno berne yawuotwa madongo dongo osemi telo. Wach mar koni gi koni wabed gimoro achiel eka wanyalo timo gimoro mawinjore. To kwabedo koni gi koni wabiro chalo jok moke to kike onge gimoro riwruok e teko. Iyudo ka samoro josiasa moko tiyo kodwa, tiyo kod jo youths marach. Koro wan kaka jodongo nwadwa mondo watamre gino gokang' mamalo. Ni wang'ni wadwaro kwe ma nyithindo te mosekawo kura odhi ogo kura gi kwe. Jodongo mawuok e sub-county ma Nyatike South wacho ni giseneno chenro mar dongruok mathoth ka okalo kuom sirikal mar Manywanda koganda Luo ber ka sike ei sirikandni. Wagombo dongruogni. Nyo walal. Masani koka nyo riwruogni manyo kelo sani waneno ka gar barabara idwa ter ma Muhuru, barabara dwa Babu kabiro kalo Radeya kabiro mondo Nyotho to dhi got Kachola. Kaka Mr. Mbadi omi CS mar pesa mane pok wayudo nyaka nene. Wan gi CS mar stima. Koro omiyo wang'eny kodgi nyaka Attorney General omiyowa. Onge kuma wuok wadhiye nikech kuonde mwaparo wanyalo dhiyego ok dhi konyowa. Jakanyo ma UDA e kaunti ma Migori Fredrick Ogenga wan e sirikal mar Manywanda bende osemiyo koro jokanyogo mag UDA e kaunti ma Migori koro nyalo bedo kod thuolo e goyo buchegi kamoro amora ka gintie kod kwe. Ber kabisa, riwruok gi ODM ber kabisa. Ineno ka sani anyalo wuoyo e barabara ka arata thuolo gi t-shirt nikech piny ber. Koro gini omiyowa thuolo ma ng'ato ka ng'ato wacho mana wachne. Mano emiyo anyisou ni Broadways notimonwa maber kabisa nikech sani wan wan gi ker achiel ma wacho wachne ma en ker William Ruto. Ma otelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027, jodongogi dwaro mondo koro oganda kik dhi ng'i duond buche mag siasa to gidhi yier jotelogo ma bende nyalo kelo dongruok. Ok odwa wene party achiel ni ODM kaka gidwaro ni mondo gi zone ka mondo gi support Ruto. Ok odwa ni Ruto oyud kura matin. Wadwa ni wayud kura to the maximum. And mondo wayud mano nyaka wabed gi parties mang'eny matiende ni ji te manigi interest obedo accepted kata oyienegi mondo gimany kura kaka ginyalo dwaro. Ng'ama biro chung' moyiero mogik e 2027 ji ogone kura ka giyie ng'ama giyie wang' dwaro ng'ama oyier ma jopiny oyiero. George Juma, Ramogi TV, Migori.